bei. Erokamana Ali Abich wadhi nyime kama jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen osingo ni sirikal dhi bero ngima ruodhi kod jolupgi kaka yo mar miyogi mijing'o e tijgi. Mokuom ber mochomo ruodhi kod jolupgi en medo gi osara, miyogi tiegruok moyiedhi, maketgi mag obila kaachiel gi miyo ruodhi matiyo e gwenge timbe mag jonjore kod kuo jamni otime newa bonde. Chris Owino ni kod ler mathoth. Ruodhi kod jolupgi e pacho kae mangima koro nyalo chako loso dero magi bang' piny owacho singo mar chwalo negi keyo mabup e ndalo mabiro. E kinde nyasi mar chako yanga chenro mar tiego ruodhi kod jolupgi e bore Nairobi, jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen oyango ni bang' yudo tiegruok makamano, sirikal dhi bero ngimagi kaachiel kod alwora margi mag tich. There is nothing we can do in the security sector and governance without the chief and the assistant chiefs. So you are a very important lot in terms of service delivery in our country. We take your responsibility extremely seriously, very seriously. We are here to demonstrate our acknowledgement and appreciation of the chiefs and assistant chiefs as a revered institution within both the government as an administration, as well as the Kenyan society as a whole. Murkomen osingo ni bang' miyo ruodhi kod jolupgi tiegruok malong'o, sirikal dhi medo gi osara, medo gi ngas mag telo, kaachiel gi miyo gi thuolo madhi nyime kod somo e lony mopogore opogore. We are going to work on the issues of your promotion. We work on your salary. There are a number of you here who have been employed for 2 years, and they are yet to be paid a single shilling. Jagoro maduong' e migawo mar arita Dr. Raymond Omolo opako ruodhi kod jolupgi kuom bedo mise motegno mar sirikal e chwalo chenro mag dongruok. The nature of the threats and the issues that you face today are very volatile and dynamic. From radicalization to land disputes, domestic violence to gangs and petty crime, climate-related conflicts to teen pregnancies, and many more. These realities demand that we redefine what it means to be a chief or an assistant chief in the current or in the 21st century. Kayo mar neno ni ngimagi ok ni kama ng'aw e kinde ma gitimo tijegi, ruodhi matiyo e gwenge matimbe njore ogo e tach ibiro miyo bunde bang' yudo tiegruok moyedhe matiyo kod gige lweny. That for chiefs that are operating in dangerous areas where their security is in danger, we propose that you can be registered as NPR. And as soon as you are registered as NPR, we will take you for further training, maybe another 2-3 weeks, so that you can be able to use firearm properly as is required. You are no longer just administrators. You are security actors, legal aids, crisis managers, as well as nation builders. You are the eyes and the ears of government at the grassroots. Murkomen kata kamano onyiso ruodhi kod jolupgi mondo obed e opara manyime e kedo kod akwede mag dhoudi, yedhe mamero ji, kaachiel kod mibadhi. Nyakwa Ramogi, gimoro ka gimoro ni kod kinde mare. Jatend migawo mar arita osingo no mai kinde mar ruodhi kod jolupgi yudo keyo mabub kendo pong'o odher margi kod mich magundho mowuok e dero mar sirikal. Chris Owino, Ramogi TV, Embakasi e campus, Nairobi. Kamati mayande